Obila magapaya ei Kisumu dhi nyime kod apedha mager mar weg Nyamburko madhi ataro kod chike magapaya ahinya to geche ma ok opuodhi. Moheo geche apar koro oseywa kendo okane tesendo obila makondele bang' yudogi kod ketho ma opogore. Tendo obila mar apaya wacho ni moko kuom geche muono nyaka okumba mabandia, gino maketo ngima jowuotha kamaracha ahinya to ka gari oyudo masira. En apedha ma itimo kanyakla kod duol mar NTSA kendo geche maundhi ikano nyaka chieng' ne giloka gigo duto maricho e Nyamburko go. We are continuing with checking on vehicles which have no inspection, vehicles without valid road license, vehicles which have no speed governors, others with worn out tires and maintained parts. So we want to ensure that our roads are safe, and by this we will at least make sure that we reach the standards we wish to achieve. Today we have netted about 10 cars which have various contradictions of the traffic law. We have actually confirmed that some vehicles have forged insurance policies, and this is a risk to the passengers because when the vehicle is not covered, if anything happens, there is nowhere to seek redress. So we are taking out on all these things, and we will ensure that we have safe roads.